tried all we can to reach to the scene, and when we reached the scene, we found that already 10 were confirmed dead. Ji apar owito ngimagi e masira mar apaya e gweng' ma Kododa e kinde ma ng'ato achiel bende otho e masich apaya Nakuru. Dwe mar abich ma nyasi ma piny luo chakore yange mbalariany Marongo, kaunti ma Migori. Wale wenye wanajifanya hapa ati na macrown, ati wanakuja hapa kuwadanganya, ati sasa Mohamed sijui mara sepu sijui mara nini, musifanye nini? Mogo kuom jodak ma Mukuru kwa Njenga ukwayo piny owacho ler kuonde ma oketenge ne chenro mar gero ute ma nengogi oyweyo. Sapar mar odhiambo machiegni Nyakwaramogi nyinga Ochieng' Emmanuel. Ji apar nowito ngimagi e masira mar apaya moweyo ji mamoko 6 kod hinyruok maricho e gweng' ma Kododa e kar chung'o bura mar Achunyo East County, Homa Bay. Ji apargo nowito ngimagi e otieno ma piny orugodo kawuono e kinde mane gidok pacho ka giwuok Kakamega e nyasi mar arus kapok nyamburko margi tuomore kod loche moko ariyo e apaya maduong' mowuok Kisumu kochomo Kisii. Ji 6 moyudo hinyruok nochwal chenro mag thieth kuonde thieth mar Achunyo South e boma ma Oyugis kapok nodargi nyaka e kar thieth maduong' ma Nyamira ne thieth moyiedhi. Yesterday at around 11 p.m., I was called that there is an accident which has occurred around Kadongo, between Kadongo and Sondu, that they need our assistance. We tried all we can to reach to the scene, and when we reached the scene, we found that already 10 were confirmed dead, 6 female and 4 male. There were 6 who were injured, and they were brought into our facilities. We stabilized them, and then they were referred to Nyamira County Referral Hospital through the request from the medical team from the other side. That is what happened, and I'm very sorry to the family. Tunasema pole sana. Walikuwa wanapanda mlima hiyo ya kutoka Chabera wakielekea Kisii, na ndio gari moja iliweza kutokea juu, ni truck, na wakati nilifika station waliniambia iliweza kupoteza brakes, ndio ikaanza kuyumba ikaingia kwenye hiyo Nissan, na sisi wenyewe tuliweza kufika hiyo sehemu tukapiga hata picha. Jatend piny Kenya William Ruto odhialo nyadendi Truphena Muthoni gi mich mar Head of State Commendation HSC bang' weyo rekod mar kwako yien kuom seche 72 kaka yor jiwo oganda mondo mi orit yien kod alwora. Ka oloso romo mare kod Truphena machiegni 22 kar jot mare ma Nairobi, Ruto puonjo nyadendino kuom bedo ranyisi maber ne rowere kendo bedo e para manyime kaka jakin alwora makoro miye ting' mar bedo jambetre mar weche mag pidho yien e pacho ka. Odhi konyo piny owacho jiwo chenro mar pidho yien bilion 15 kochopo higa mag 2032. Bende chunle nengo mar dhi e limbe piny Brazil e romo mar lalruok e wi weche mag alwora. I had to shoot for 72 hours. Yes. And how long can it go? My dear. Yes. I do many things, but I don't want to try that. That one I leave it to you. My job will be to cheer you on. Yes. Get the next record and support us with the matters environment and all the good things that you are doing. Thank you. Okay? Yes. Great. Thank you very much. Yeah. Have a wonderful day. You too. And my very best wishes. Yeah. Good luck with all the good things you are doing. Thank you. Sawa sawa? Yes. Ng'ato manye rekod mare kaka jatend piny osewacho chenro mar kawo pande kaachiel gi ndikruok kaka joluto ombulu pod dhi nyime pacho ka e gwenge ma Kaluo. Chenro ni itayo kod riwruok mar Transition Youth Initiative komakore gi bad migepe mag piny owacho. Jopiny ma Kanyadhiang' e kar chung'o bura ma Karachuonyo noyudo thuolo mar ndikore kaka jaluto ombulu ka rowere gi jomadongo bende maonge opande yudo thuolo mar yudo chenro ni ma ichwalo kod piny owacho. Jagoro mongere migawo mar rito alwora Raymond Omolo netelo ne chenro ma kamae bende nyoro e kaunti o Migori kokwayo mondo mi pod ichwalne joma pod onge gi opande mondo chope kuonde ma indikruok mondo bende gin bende giyud chenro ni nono maonge chudo. Nyaka ne chenro ni chakre ji moingo 30,000 osendikore ne opande kama ji 10,000 bende osendikore ka jaluto ombulu. Thoth jogo ma osendikore ka jaluto ombulu gin rowere malero nyaka gibed e thuolo mar yiero jotelo mabiro kelnegi lokruok e kinde mabiro.
Clinton Opiyo Odhiambo, an wuod Karachno kaendi. Akawo thuolo ni maduoko ne Dr. Raymond Omolo erokamano kuom gino ma otimonwa sani kendo ma osebedo ka otimo kata e gwenge moko. Kata sani omiyo sani koro an gi ID, koro anya kata apply tije moko e yo mayot. Kata sani ka uneno kaendi an gi waiting card kaendi ma koro ang'eyo ni ID no adhi yudo. Yo kawuono wuok oko ka go erokamano ne President marwa William Ruto nikech dongruok ma osekelo Homa Bay. Waneno tim kendo wadwa ni wawuoth kode. To mar ariyo, jatendwa ma PS Raymond Omolo bende kamobete to tiyo ne jopiny. Wadwa ni mondo jotelo koyieri kata kumiyo ofis to tine jopiny maonge koko, maonge agoko. Wadwa neno mana kit tichni. Kochopo ni wadhi e yiero to giri miketo oko ma koth goyo no ema wadwa ni mondo jopiny ong'i to miyo ombulu mondo chak iduogi tinegi. Nyasi ma piny luo mogik e tielo mar abich e kaunti ma Migori ochakore ayanga e mbalariany Marongo. Nyasi no okelo oganda luo mowuok e piny Kenya kod pinje mamoko kama oting'o Uganda, Tanzania, Nigeria, Ethiopia kod mamoko, ma nyasi mabiro kawo ndalo adek. Nyasi ni ma itimo higa ka higa, thor mare en mar jiwo riwruok e kind oganda luo, jiwo oganda luo mondo omi orit kido kod timbegi e kind mamoko. Jodong luo wacho ni ka okalo kuom nyasi ni giseyudo thuolo ma puonjo oganda ber mar rito luo, kitgi kod timbegi. Kopogore kod mbalariany Marongo, nyasi ni ma e piny luo bende idhi bagi e dho nam ma Senye kod thim lich ohinga ma idhi nyis luo, kido kod timbe mopogore opogore nyaka sani. Jotelo mopogore opogore ma oting'o gavana wa Migori Ochilo Ayacko kod mamoko nyose yore nyasi no madhi nyime. Tuko tayari kuwa hosts wa hii sherehe ya piny luo ambayo ni awamu ya 5. Kwa hivyo kwa wakati huu tunakaribisha Wakenya wote, sana sana wale ambao wana jinsia wa Kijaluo ambao kwa hii county ni kwa hii nchi ni Migori, Siaya, Kisumu na Homa Bay, lakini kunao wengi zaidi. Tunao karibu nchi 12 ambao wamewakilishwa hapa. Tunao Wajaluo kutoka Ethiopia, kutoka Cameroon, kutoka South Sudan na maeneo mengine. Tumeweza kuhakikisha ya kwamba ile cultural diplomacy, yani ile utamaduni ya Wajaluo inaleta wageni wenye wataweza kuenda katika zile sites ya Wajaluo. Kuna Kidmikai. Riwruok mar anyuola ma Kowili Ward ma Koche kar chieng' bura Marangwe kaunti ma Bay ne ochoko omenda mar $1.3 ma siro som nyithindo kiye kod mago mawuok e familia ma yutogi ni piny. Anyuolano ne ochako chenro motis kaka Kowili Education Recovery higni 3 mokadho. Kaluwore gi kwan jopuonjre mane rem dhi e skunde e anyuolano, kokalo e chenrono gisebedo ka gisiro som jopuonjre manie skunde mag sekondar, mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko. Jakom Kowili Education Recovery Kennedy Ogindo wacho ni gisebedo ka gisolo omenda kendgi giwegi ka gido sir kuom jotelo makono kendo gitiyo gi ruodhi kod jolupgi mar kawo nonro mag jopuonjre mok nyal yudo thuolo madhi nyime gi somo nikech nok ma school fees. Karibu sana mheshimiwa Jojoner to take much. Mambo ya siasa sitaki kuongea. Sisi mnajua alienda Kanyangondo sijaona. Nyithindo man gi dwari Kowili gin 1,817 to nikech nok mar pesa koro watimo thinning, watimo vetting. Kwasecholo pesa to vetting itimo gi clans kotelne gi clan elders makonyowa yudo nyithindo modhier moloyo mamoko. Jomoko bende tanga nyithindo riembe sikul ma nyathi ok bede sikul mondo mi osom maber to nyithindo mag. What can we do about it? And they came up with the initiative. Negi paro ni mondo mi wabed gi this negi Kowili Education Recovery ma wachoke pesa wa kaka Kowili kae to wamiyo nyithindwa ma okoso pesa ma gidhi godo skul kendo ma families ma ok onyalo moko bende nyithindo ma jonyuol gi notho teko. Kana to gola bicho to gola par kod together mano biro nyithi ko chia this school kendo pigni mabiro ginyalo duogo mondo gimbe gikony the community. Kowili clan ni Kochia, Central Kochia location.
To en program osebedo kadhi mbele for past 3 years. My third version mane. Kendo ase supported those 3 occasions. Kauna ne man guest of honor. Kendo kuro bro support. Adoma kwayo jokowil ni gitigi pesa no mondo nyithindo manigi. Emo mi pesa no mondo dhigo school. Kila mara beach ma piem mitokni motisni Mad for Fun 4x4 biro dhi nyime boma Naivasha ka joriembo geno bedo gi tugo ma iye otwere. Koloso gi jofwambo jachak tuke gi Kinuthia Charge lero ni tuke gi osido mbi mathoth kuom higni go ka geno margi bende ntiyo gi piem go e pidho yiende maromo milion 10 kuom higni 10 mabiro. Joriembo maromo 70 kowuok e pacho ka Uganda, Tanzania gi Afrika ma milambo osendikore ma yore piem go. Tuke gi bende osetigo de ywayo jolimbe mowuok e pinje maoko. We are happy to be able to support sports tourism. I mean, we've had lots of people come from different places just for motorsport. So we're doing this for sports tourism, eco-tourism, and to bring people to one location. We move from one county to another. So basically that's tourism. Moving people from one county to another makes a lot of business also to the businesses that are around. This is quite exciting for us because Mad for Fun is about really diversifying or diversification of tourism products. So we welcome you all to come, and we can assure you we can only promise you a good time. Ancora mogiro kamano kuom keto Ramogi TV mane ma wan godo moikoni e chendo mar kagi kacho dichi makawuono mesa makawo weche manyien pod odich kendo loso ni weche manyien koromo kanyo saa 1 mar odhiambo kod saa 3 ibo chak yudo weche manyien monon modo molu e yo makare. Mane mokele giko Inga Uchengi Manuel.